Spika ma od bura ma Migori Charles Likowa oramo ni en ema pod obiro bedo spika nyaka thuolo mare mar higni 5 rum kata obedo ni bura mapingo yiero mare to pod nitiere e nyim doho. Likowa mane wuoyo bang' romo kod MCAs 36 mag Azimio la Umoja e kaunti ma Migori nowacho ni MCAs ma Migori siro telo mare kendo onge kod kibaji moro amora, wach ma bende nosir kod MCAs mag Azimio kotelnegi kod jatend kweth mathoth e od burano Ken Ouma, mowacho ni kata ka odoko ni yiero to pod gibiro yiero Likowa. Likowa noramo ni en owuon ema pod en spika mar od bura ma Migori kokwedo weche maliekore ni MCAs ma Migori oseol kode. Mang'eny miluongo ni majority party ma en Azimio. Koro nwabiro waneno ni tang'o matimore e odwa no kapok wawuok oko mar wacho gima timore. To onge gima timore, owuoyo maber, joma ne nigi penjo matindo tindo waseduoko gi maber, gin sat giyie ni gik mane mana adiera. Omiyo onge gi tabu e assembly kaka ji wacho oko ka. Ni Likowa dhi, Likowa dhi. Gin mane gigona kura koso jogi? Joma nogo kura te man go gi. Koro wadhi kanye? Ok abi dhi anywhere. Gima ang'eyo ni biro timore ni wach moro ni e court kanyo. To waseketo joma tiyo kode obiro dhi maber kaka wan concerned. It is matter in court, we don't want to talk about it. Wan kaka Azimio nwabet e bura kawuono marwa ma wagoye mbaka wa. Wabet wago mbaka maber kendo wan kaka Azimio sirikal masani wariwore wan e paro achiel kata gik mawuotho ni wadwa ni wagol spika wabet mwang'ado gi kauli achiel ni mago gin rumors to paro manyocha ne ng'at moro odhi go e court to waweyo oluw aluwa ndache to kama obo gike to en mana ni pod wan gi spika wa achiel ma wan go kendo wan mana gi paro ma kwe ei Migori County. Omiyo kik ji chunygi go kibi ka giparo ni nitie tungni moro amora, wan waduto wachung' gi spika wa Charles Owino Likowa. Wan kaka MCA mar Azimio, a wabedo piny mwawacho ni mondo mi wanyis jo Migori obed mos kendo gibed ka gihore ka wang'eyo ni spika marwa Mheshimiwa Owino Likowa ema pod wan go, onge machielo en Owino Likowa. Omiyo beduru abeda mos jo Migori, kata propaganda dhi nyime ni court ochunge, gimoro amora ni e court kendo gige court go idhi los maber, noyiere e yo makare, wan MCA man wagone ombulu. Lipot.